Kaunti ma Kilifi en achiel kuom kuonde ma oganda makwar osebedo kakale midhieche mapek mag oro, kech kod tuoche kaluwore gi wach lokruok mag kor lwasi. Auka yamo kaachiel kod pi oula bende osebedo karocho ngima jodak nikech onge mag bunge. Ka thoth tuoche manyoro jodak to chutho joma mine kod nyithindo gin mago ma itudo kod iro kaachiel kod buru. Kaka jafwambo marwa George Aoko oleronwa, jodak e alworano koro manyo riekni mag duoko chien wach ng'ado yiende kendo tedo e yor lony manyasani ma onge kod iro. En wuoth mane ogole e kaunti ma Mombasa katera e gweng' ma Bamba manie kaunti ma Kilifi ma en bor mar kilomitas 71. E apaya ne wagwenyore gi apiko tandawaya moting'o makaa mag tedo kaachiel kod mine moya moto. Ma ne omiyowa picha ewi gino momiyo gweng'no odong' pap maonge kata mana yiende kaachiel kod oro mochwere. Economic activity mar jogi gin mana ng'ado yien, to ubende ung'eyo maber ni ng'ado yien emomiyo kata mana oro nitie area mar Kilifi County, sana Bamba, Ganze sub county. Imiduogo inwang'o no piny en piny motuo, piny otuo kata pi bende onge. Gisebedo ka gitiyo gi yien marach, ging'ado ka gigogo maka, chwako be gichwako. Yewni manok kende ema ne wayudo ka ni kod pi ma dhano laro kod jamni, kama moko to ne wayudo ka otuo kendo jamni otho nikech riyo kod kech. Midhieche makamagi ema ne omiyo riwruok midendo ni Center for Litigation Trust obiro kanyakla gi mano mar Active Environmental Team mar rango kaka ginyalo chugo chenro mabiro duoko chien wach ng'ado yien to kod tiyo gi makaa. Wabiro gi rieko mar jiko manyasani matiyo gi briquettes. Briquettes waloso gi muogo to gi yukranda. Wakiko gi pi to waloso go briquettes. Ema onego beni koro gitiyo go chakre sani. Kuni inatoa moshi sana, inadhiri afya ya watoto na wamama pia ama na wakazi wote, kwa sababu inaleta magonjwa kama vile asma, inaleta pneumonia pia. Makaa ukitumia makaa ni kama unaharibu mazingira sana. Imeleta ukame pia, mifugo imekufa, hakuna chakula kwa sababu watu hawezi wakalima wakajikimu maisha. Ndio tumeleta huu mradi. Kae ne wayudo ka mine odich kendo itiekogi kaka ginyalo loso jiko manyasani ma ok ti gi yien kata makaa, mak mana gigo midendo ni briquettes miloso gi yukranda, poto muogo kaachiel kod lowo. Wadwa ni gijitegemea. Kitoseyudo ni mine maka time gi mang'eny gikawo ka gidhi manyo go pi to gi yien. Koro ne time gidhi manyo go pi to gi yien go giloso go jiko gi briquettes mabiro miyo gi mapato nikech ka giseloso gi. Ani en program madwa konyo mine gi mondo gibende giyud gimoro ma ginyalo dok go e udi, kendo gigi gidwa empower themselves magendo gidhi uso mwandu gi. Ka giuso mwandu gi to nitie ma bende giwe office mondo office bende run margi mar Active Environmental Team, to gibende giyudo kaka gikonyore go kimaisha. Hayana moshi, hayana kutumia nguvu nyingi, tena tunatengeneza sisi wenyewe, yani haitumii rasilimali nyingi. Ya venye tumefundishwa mambo ya jiko kisasa, tunaona pia tutapunguza hayo magonjwa kwa sababu itakuwa haitoi moshi, haiharibu mazingira, hakuna ile air pollution. En okang' ma bende igeno ni biro gayo midhieche mag tuoche kendo konyo duoko chien tim mar ng'ado yien, chenro ma bende igeno ni biro kelo yuto ne mine matayo chenro ma kamano. Mineno ma gigede magi ute duto gin mag chuodho, to ka koro yudo ni onge yath moro manyalo kata mana geng'o kata mana yamo, iduogo inwang'o ka koro auko biro, inwang'o ni kata ute be koro gionge go, koro gidak kaka squatters. Dong koro ok wati gi yien to ok wati gi maka. Magise ni koro wasave yien, wasave maka. Wadwa wagol mine kata families mang'eny e ng'ado yien gitiyo gi maka. Emomiyo wabiro gi chenro mar loso jiko manyasani matiyo gi briquettes. Magi timore sechegi ma piny owacho dhi nyime kod chenro mag jiwo jopiny pidho yien mar chopo lek mar higa 2030 mageto neno ni piny Kenya bedo kod kwan atamalo 10 mag bunge. Wamed pidho yien, kik wang'ad yien, wati gi jiko manyasani, wati gi briquettes. Yien ema kelo koth, to ka koro ong'ade to onge koth ma giyudo. Koro wadwaro ni mondo wakony sirikal
mondo watem mondo warang organizations mabende wa partner go kaka Seed Ball mondo omiwa seeds mondo bed diere kaka koro sani ma koro chopo kama koro nitie koth mabiro matin tini mondo wamakre mondo wapidh ang'o mondo wapidh trees. George Aoko, Ramogi TV.